Morenyo kora mugiro kama na nyako kitera mugi TV ka une wang saya chindo maro buchi jo piny kendo imoreka endi kama dhigo mbaka giweno modhi almo bobire studio ka Mheshimiwa Jared Okelo men jaod bura manyando dhigo kod mbaka to gieri gokeyo jalonye weche mag telo garita gi Joshua Nyamori okilo penjo ni wuotho chomo kanye mane mbaka modhi goyo saa 3 kwantiga gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuaru buok ocha pesa. Magiyoche manyien mawango. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. Riwruok jotich kod jopuonj mbalariany ochungo ng'anyo margi kendo koro giyie dok e tich bang' winjruok bedo e kindgi kod piny owacho e wi chudo margi. Jothurwa waywago Raila to celebrate. Raila nyocho dak full life. Kanyo mag ODM ojiwo riwruok mar tego duond burano e kinde rapar mar mosenindo Raila Odinga manotim e kaunti ma Homa Bay. Kata mano chiko nyalo konyo joman gi liel. Tafadhali hawa kwayo mondo mi ukonygi. Hawa expired body kinyo dhide laki. Akini pokwa yudo gik moko mabodi dhigo dala. Familia Michael Okoth mane wito ngimane Nyayo Stadium pod omoko gi ringre ka giwacho ni gionge yo mar tere dala mondo ike. Chakani weche manyien kane jopuonjre mag mbalariany mopogore mag piny owacho mapacho ka endi koro dhi chako somo ayanga wuok tich juma manyien bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany tieko ayanga ng'anyo margi mokawo ndalo 49. Bang' twak kuom seche kod migawo mar somo kawuono riwruogego gikone noyie chudo mar gowi mar bilion 7.9 e kidienje 2. Winjruok bende ne nitiere e wi twak mar ogirimiti manyien. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Miel, lweruok kod migawo mar somo orumo ayanga odiochieng' makawuono bang' riwruoge mag jopuonj kod jotije mag mbalariany chopie winjruok kod migawo mar somo kendo chuowe kok gi winjruok matieko ng'anyo ma osebedo e pacho ka kuom odiochienge 49. The strike is over. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. The next thing, it is upon the government that you honor what we have signed here today. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Chakruok mar winjruogni nyobedo nyoro e nyim komiti mar somo e od bura kama telo mar Uasu kod Kusu e kind riwruoge mamoko ne okonigi nyalo mbeko tol kendo yie dokie tich gi paro mar sirikal mar chulogi maromo bilion 7.7 e kidienje 2. Bang' twak kendo kawuono kuom seche buora, riwruoge gi oyie mar kawo maromo bilion 3.85 giko higani ka omenda ma odong', to migawo mar omenda kod mar somo oyie ni biro migi hik omenda manyien. Ka otenore kod ogirimiti manyien ma owinjo chak tich, gino ma bende ne okelo ng'anyo, winjruok obedo ni gibiro bedo kod twak mar bedo e winjruok e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Unions accepted the two first payment, first payment of 3.85 billion in first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. That CBA for 2025-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Bende winjruogni ochuo kogno mondo miduol mandiko jopuonj kod jotije mag mbalariany oruch oko kum manyicha gimiyo jotije duto mag mbalariany kotenore kod ng'anyo ni ma osebedo kadhi nyime. On behalf of all my colleagues, vice chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end, that IPUCCF will work towards improving industrial harmony and ensuring that what we agree is implemented going forward. We are very much going to implement to the letter of the return to work formula and assure you, the public, that all universities are prepared
to open from Monday. Girumo mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany odiochieng' ma kawuono ting' koro dong' ne piny owacho mondo mi ginene giketo e tim gik ma gichuo wiye kogno odiochieng' ma kawuono mondo mi ogeng' ng'anyo manyalo bedo e kinde mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Homa Bay ne obago nyasi mar paro kendo yuago mane en Prime Minister machon mar piny Kenya Raila Odinga, nyasi mane oyuore gi johera mag ODM kaachiel kod jotend duond burano. E kinde nyasino ma bende ne otele gi ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga, jotend ODM noramo ni duond burano pod biro bedo gi mbi ka bende gikwayo oganda Luo mondo med siro sirikal mar manywanda mane Raila oweyo oganda Luo. Ne en nyasi mar tipo mane obagi e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay mar yuago kendo paro mane en ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga. Ka nyasi ma kamano oyuore kod johera mag ODM, josiasa mopore kod jotend duond burano kaachiel kod jodolo mowuok e dinde mopogore mane obago alam ne familia mar Raila Odinga kaachiel kod duond bura mar ODM. Ogai ma kojolo mar ODM Oburu Oginga mane en wende modhial e kinde nyasino ne okoni tho mar Raila pod oweyo familia margi kod buok maduong'. Raila noywag mna Kisumo gi Nairobi to gi Siaya. Kadwa nyiso uno wadwa no manyonindo ni. Podo kata kanindo to chunya pod denda pod boka podo ka ng'e Raila no sewe adier. Koro mi amor joturwa waywago Raila to wa celebrate. Raila nyocho dak full life. Oburu bende ne okoni sirikal mar manywanda ne ochui kod duond bura mar ODM kendo kaka duond bura no ginyal wuok e sirikal ni gidhi e kweth makwedo. Kata kamano ne okoni pone jatend piny Kenya William Ruto okodhi kodgi maber to nyalo biro chunogi mondo gilos osiep kod duond buche mamoko e yiero mar 2027 ka jatend kweth manok od bura mamalo Junet Mohamed ne okoni ODM kunya tugo pata potea e yiero mar 2027 kendo nyaka gibed e sirikal mibiro chuogi. Ni mondo wabedi e sirikal, mondo wariu sirikal kik podhi, to mondo gima jowa be nyalo yude sirikal ni ginalo modong' gi bemro gi yudi, to kochopo seche mag yiero ka, to koro ka waneno ka watiyo kodgi maber, to koro wabiro loso mondo wane kaka wariure kodgi mondo wadhi kodgi nyime. To ka opo ni ok ging'iyo wagi wang' maber, to wabiro ng'iyo ni to kara ng'at machielo mane madwa tigo. To gimo kwadwar kendo ndo wang' ni jothurwa kwa yie mondo dogi opposition. Sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja, ODM itabaki united, ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi wa 2027. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi nyawadgi ma Migori Ochila Yako ne osingo ni duond bura mar ODM pod biro medo chung' motegno kendo siro jatend piny William Ruto. Kaka national chairperson ma party onge gima lich ne wan kaka oganda moloyo bedo e kanyakla wabed gimoro achiel. Be onge gima lich maloyo bedo kachiel e chama mane jakomo wenwa mar ODM. Mane gima lich sani. Dongu winjo ni jolang'o gi bende nyikwasi Nakuru. Koro Raila nosetieko penj. Raila kanyocha otholo kakocha. Dongi neno komin mare okelo bodi ne nyaka Kenya ka. Dongi neno komin mare omiye gima iluongo ni Heroes Burial. Jod bura mag ODM ka otelegi gi jod bura ma Lagos Onga Samuel Atande ne onyiso joma paro ni duond bura mar ODM orumo tok tho mar ogai margi ne giparo moleo ka gikoni pod gibiro medo tiyo kanyakla. Yana wacho ni kata ka jakom onge to jakom owewa gi jotelo mosetiego tiende gima biro ritowa maber. Jadi moyie kamano. Adwa ni awach ni jodalawa ni kata kwa ywago jakom kamano to kwan marach wan maber. An kaka joka machunga wamakre motegno
mondo machunga kik tobi, machunga makre, machunga riembre, jokanyana mobed kamoro achiel e twech achiel. E kinde ni mogana jo Kenya dhi nyime kod ywago Prime Minister ma piny Kenya machon mosenindo Raila Odinga, oganda makwar nomolo e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay kaendi, kama oting'o johera mag ODM, jotend dinde kaachiel kod jotend duond bura mar ODM mar chiwo kuyo margi ka giywago Raila Odinga. Jotend duond bura mar ODM ogolo singo ni ODM pod biro bedo motegno kata bang' tho mar Raila Odinga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Anyuola mar Michael Okoth, achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi e alap manyayo kinde neno ringre mar Raila Odinga, kwayo jogo manochiwo singo mar konyogi e chenro mar yik mondo chop kare singo makamago. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler. Support and solidarity with this family. We are going to stand with them. We shall provide a coffin, hearse, and clear all the morgue fees or postmortem fees, all the logistical fees we are going to cut as a Sonko rescue team. Jumbe ariyo bang' bero mar ringre mar Michael Okoth, ringre mare podokane kar kano ringre ma City, bore Nairobi, ikinde manyuola mare koro kwayo jogo manochiwo singo, mondo chop kare singo mane gichiwo, mondo konye chenro mar chwalo ringre mare thurgi, Don Koki e kar chung od bura mar Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod anyuola mar Michael Okoth, pek osebedo yudo omenda mar chwalo ringre mare pacho, kaluwore ni anyuola mar gi lwetgi ni nono, ka omenda ma giseyudo bende nok ma ok rom. Kano luongo e media ji noneno mang'eny, ba bedo tich matek ma choko liel ma nyathino, nikech ka choko liel ka dhi kwayo pesa mora mora kuom osiepe gi jo siasa mamoko, to ne giduoka ni Mike Sonko nosechung' e liendno. To choke bende obedo matek, kechocho ichoke ka dhano ywago Raila, to dhano ywago nyaka nyithindo manyotho ka dhi ywago Raila. Koro asebedo tich matek. Gikwayo jotelo ma bende osenyiso ng'wono mar chwalo lwetgi mondo konygi nywako lwedo tero ringre Siaya mondo gimi Michael ik mani kod luor. Ng'ata manochiko inyalo konyo joman gi liel. Tafadhali hawa kwayo mondo mi ukonygi. Hawa expired body kinyo dhi dala kiny. Akini pok wayudo gik moko ma body dhigo dala. Koro anybody man gi gimoro nyalo konyo. Hawa kwayo mondo kila kony mondo jogo konyere mondo wayik nyathini kunonge thone to notho mana ijili mar baba. Moko kuom jotelo ma owinjo ywakgi osingo mar nyiso ng'wono ne anyuola mar Michael e chenro mar ik mare. An kaka the area MCA owacho no sanduk ne gi wacho en ma 30, I'll give them 20,000, abo migi 20,000 ma mondo ane kaka the area MCA gima tin magolo mondo odhi ochung' kod familia. Kawuono ne wabiro kod ka kendo asewuoyo kod Idi Oduoro Ng'wen, bo wacho no wachgi no osetiek, ma kawuono girito arita ma mondo gine gima pati miyogi mondo gidhi tumgo chenro mar ko nyathi wano idala. Anyuola ni wacho ni giseyudo kony mar chulo omenda mar timo bero ka chenro mamoko to pod ochung'. Wabedo tich matek e liel mochopo kama koro wamanyo jowa mag party ma ODM. To nitie joma nobiro kaka jotelo moko nobiro mano promise wa ni gichung' kodwa. Ne gichulo no odiochieng' mar bero. Mheshimiwa manochulo nwa bero ma nyathino ne Mheshimiwa Sonko. MP wa Kibera Bwana Peter Orero, nakushukuru sana sababu ulichukua hii maneno ukasema hata kama watoto wanafanya mtihani ukutoe gari ifikishe mwili nyumbani. Gari ulitoa Mheshimiwa, na kuomba hiyo gari utuwekee mafuta. Michael Okoth rawera ma jahigni 23 nowito ngimane e alap manyayo tarik 17 dwe mar 10 nyondruok manobedo e alapno e kinde neno ringre mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga, nyondruok manokelo tho mar ji ariyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir okwedo weche mosebedo ka wachore ni jopiny machano tiyo gi wang' apaya maduong' mar Rironi Mau Summit Expressway ni gidhi chulo $8 bang' ondamo mar kilomita 1. Chirchir onyiso od bura ni sirikal pod dhi nyime gi twak kod kambi madhi gero wang' apaya makamano e wi chudo ma jopiny biro chiwo. Chris Owino lero nowachni. Kaluo imbo mar Kenya kod hoho mar okak koro nyalo bedo kod fuong'ruok bang' piny owacho kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni jowuoth machano tiyo kod wang' apaya manyien mar Rironi Mau Summit Expressway dhi chulo $8 e ondamo kondamo mar kilomita 1. E nyim komiti mar od bura mar apaya kod wuoth, jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir othegore kod wach makamano
kendo lero ni twak pod dhi nyime ewi chudo ma jowuoth dhi golo ka gitiyo kod wang' apaya ma kamano. The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate being an open book. What they can compute, we can compute. And therefore, if we are allowing them a return on equity of 10%, which is reasonable, shouldn't the cost be 7 shillings? Shouldn't the cost be 7.50? So the 8 shillings that is floating around, I don't think it will be right for members of the Transport and Infrastructure Committee to pick from the media. Allow us to make a submission to this committee of all the aspects of Rironi Summit, including the alternative roads that we are thinking about. Ka odwoko penjo mag jo od bura ewi ng'ur mag jopiny ewi wachno, Chirchir osingo ni twak pod dhi nyime kendo obiro miyo jopiny ler duto ewi apaya ma kamano ka chenro duto oserumo. We are basically looking at all the alternative routes, and we should be able to make a comprehensive presentation to this committee on transport, Departmental Committee on Transport and Infrastructure, so that we don't rely on the media. Chirchir omedo wacho ni gedo mar Rironi Mau Summit Expressway dhi rumo motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo nyiso geno mare ni odhi tieko dhungruok mar geche ma kinde ka kinde e wang' apaya maduong' mok Nairobi kochomo Nakuru. We are working in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well, and it's our expectation, Chair, that unless something extraordinary happens, we should be able to break ground within this month of November. Thank you. Rironi Mau Summit, it will be cheaper to be on the express road as opposed to being in the traffic jam. We've worked the number of hours a lorry will take between Nairobi and Nakuru, and if they went on the toll road, and how many hours and how much fuel savings will be done. So we have got economists, we've got engineers, we've got everybody out there, and we'll be seeking to educate Kenyans as we educate ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC odiochieng' ma kawuono nomonjo apisi kod kuonde dak mag jotelo migawo mar tuke ma pacho ka ende timo apedha kuom bedo ni chich kodgi ewi kuo mar siling bilion 3.8. Kaka Elizabeth Ajode leronwa, apedha ma kamano notimore alwora mar Nairobi, Nanyuki, Machakos, Kiambu to gi Nyeri. Apedha ma kamano ne geto jotelo 5 ma ichich go ewi kuo e apis migawo mar tuke. Achije go moyangi kaka Caroline Muthoki Kariuki, Otis Mutwiri Nturibi, David Mwasia Musau, Dickson Kibunyi Mahia kod Maureen Wangui Wambugu. Kanyakla wachore ni negiriure kuo mar omenda madirom bilion 3.8 e hiko omenda 2020-2021 kod mano mar 2025-2026. E kinde mag apedhano, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ondhiyo achije 4 moter gi ndiko dhogi. Kanyaka sani David Mwasia Musau ema pok ondiko dhoge. E apedhano, EACC oyudo omenda maromo milion 5.4, omenda maromo milion 597 moketi aguch piny owacho mar Government Securities, geche 13, udi 28 kod akaunt mag bengi maromo 37. Udi gi mabende gedo mag gipod dhi nyime nenore ni ondike nying jago miluongo ni OMN. Makaluore kod weche mag joked kod mibadhi, OMN ochung'ne Otis Mutwiri Nturibi. Kabende kambi ohala mar Tur Kenya Tours oyang ni en mar Dickson Kibunyi Mahia. Achijego ne otere apis duol makedo kod mibadhi e pachoka, kama ne odae dhogi kabende apedha gi nonro to pod dhi nyime. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Bas wadhi yumoro machuo kudogo bang' daka moko matin taneno ka kuro mtiru ute museuro ka endi makamu wacho kendo Trevor Gonanero kamano kabisa ne party leader marwa Dr. Oburu Oginga, nyathi kich gi governor wa Homabay Gladys Wanga, kendo national chair lady kuom bago lamo ne baba manutimo Homabay. God bless them. To kendi mos na jatenda Dr. Reyo Molo, Nyasaye omede ngima. Erokamano nya makamu panintire machielo ka endi ma jakom mar boda boda wacho ni Ramogi TV ma jakom boda boda sako makabondo Migosi Gideon Ochuka. Trevor yumore poda winji mana kan kod late mang'eny ni baba Raila koro onge e piny mar Kenya kae. Adier late miwuoro.
wan kaka jo bodaboda Mesako makabondo wakwayo jotelo duto ni gibigi gichopie nyasi mabiro timore maduong' mar empowerment e dwe mar 12 giko dwe. Warwako jotelo duto. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Apani nitiere machielo bende kae ndiye wang'eyo ni Philip Ochieng, mano the youngest guy in Africa. Wacho ni kokalo kuom jodong Nyakach duto watimo mos ne jo game kuom tho mar ogai margi jakom Rabala Ogendo mar Luo Council of Elders ma ogai Philip Ochieng mar jimo Nyakach. Neno kama tielo bende nitiere kae ndiye Kora wacho ni Trevor Muso jo Nyakach duto e nying Yesu. Kasigona ne Professor Tom Ojienda kuom timo wauno maduong' kawuono kuom timo fencing ne Bwaja Primary School. Nyasaye omed gwedhe ka orito 2027 ayanga. Mano Kora Olaka kare dala ma Nyakach. Bas fodu bang' daka mako matin kik idhi mabor ahinya. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kamukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Yuyuni mano chaya sane bande. Machieng moro yana wang masonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo.
ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Buka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Watika ni weche mag tuke ni johera mag club mar Gor Mahia okwa mondo bed ka ng'ado tiko chon e yor mbui motelo ne tuke mag pacho kaendi. Kwayo ma kamano gol gi jalup jakom Gor Mahia Sally Bolo manowacho ni ng'ado tiko modeko kelo midhiere rangach kaka nobedo e kindi tugo mokwongo mar season e kind Gor gi Bidco United. Bolo bende nokwedo okang' mar riwruok mar FKF mogoyo godo fwai kagiwacho ni tugo e kind Gor gi Shabana ma season mokalo ne nigi tulo mathoth to ne ok ogo tim mapacho kaendi fwai. Gor nyocha ogo fwai mar siling 300,000. Ka Gor Mahia ni mondo jite ong'iew tiket chon. Sama ing'iew tiket ni kibiro to ibiro donje pap. Wawere gi timbe moko maricho ma ji koro sani ji dwa kawo godo advantage. To gima bende wanyalo wacho ni federation bende timo marach nikech wan kane wagocho gi Shabana la season, jo Shabana nogo jowa joma notong' ji notimore to pok waneno fine magigo Shabana, to wan marwa ni notimore outside the stadium, manyiso ni zone A gimoro manotimore zone A nokobedo affected kanyo ero. Koro ne ging'adonwa marach. Fans bago osebedo kwa loso kodgi. Mostly wanyisogi ni sani wang'ado ticket online. Ji ong'ad ticket chon, irit chieng' game. Chieng' game wadwa mondo fans odonje pap chon. Kodong 1 hour to game chakre. Biro dakika mogika mpira osechakre ne makelo kokoro nikech ng'ato feel ni oseng'ado ticket to pod idino ne dho gate. Machines mag verification ka bendo kwamo. Koro magi gik makelo kokoro wasebedo kwa inform gi ni ka game nitie. Ng'adu ticket wadonjure pap chon. Kodong 1 hour to game chakre. Okwabineno koko machal. Romo mar nono manyien katiba mar Athletics Kenya olora yange boma Eldoret. Romo kamano winjruok nobedo mar chopo chik mar doho mane dwaro ni mondo nywak jong'wech e telo mar ng'wech kata Athletics Kenya e pacho kaendi. Jong'wech kaka Janet Chepkosgei, Jabatong Julius Yego kod jatugo mamoko manigi huma noyuore romo makamano. Katiba masani oweyo oko jong'wech e telo mar Athletics Kenya. Constitution has been contentious, and that's why you've seen before the matter has been in court, both at the High Court and the Court of Appeal. The courts were clear that the federation, in this case the Athletics Kenya, must open itself up and ensure that a constitution has to be inclusive, transparent, and has to accommodate primarily the interest of the core stakeholders, in this case athletes. So we saw it fit to ensure that we do public participation as to possible amendments to ensure that the constitution that will be adopted by the AGM will be an inclusive one. Of course, you say the issue of athlete rep, I think we talk about it, and the current constitution, I think, only allows one athlete rep. So, but we have to be very gender sensitive. So we need to have both genders. So we need to have 2 athletes. Athlete rep, of course, the other one will be the chairman and the chair and the other as assistant. So, and of course, it should reflect the 2 genders. Bas odhi yumoro machuoko do bang' dakika matin gi weno modhi almos moko osechopo e studio ka. Eric Okeyo jalony e weche mag arita kod telo osechopo e studio ka. Joshua Nyamuri men okil bende osedonjo e studio ka. Endi warito Mheshimiwa Jared Okello men ne jaod bura Manyando mondo donji ka wagone mbaka e buch jopiny kik idhi mabor ahinya.
This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ka wadokocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa Jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma.
ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo Manera Movie TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Movie TV. Ero kamano kuom keto Ramogi TV kaune wang' saa chenro moro mar buch jopiny. Wan gi wendwa modhi almo sechopo e studio ka Mheshimiwa Jared Okello men jaod bura manyando. Ero kamano nyako mwe sechegi. Eric Okeyo ntiere ka en jalony e weche mag arita kod telo. Ero kamano nyako mwe sechegi. Kasto gi Joshua Nyamori men okil. Ero kamano nyako mwe sechegi. Wachaka negi Okello ni Okello uchung' kanye kaka ODM. Nikech chal ka gima uchiwo chike moko ma jakom nokoweugo. Nikech jakom nowacho ni ntiere 10-point agenda. To sani nwawinjo kuchako kelo machielo ni unge ukidwar kom mora mora matin ne jalup jatend piny Kenya. Mano to akanye. Erokamano osiepna Trevor, kendo erokamano kuom luonga gosiepega Nyamori Okello ni jadalawa. Okay, osiepna for many years. Kendo nyathi nyamera many Okewa. Mor ka obiro kamoro watwaro Uganda Luo. Yiena chaka kawo thuolo machielo mar timo mos ne Uganda Luo duto kuom weto rwadhwa manyicha baba wa waduto e piny Kenya, kendo kaka ker nyocha owacho ni ne en president mar jopiny. Mos ne mama Aida, mos ne nyithinde Rosemary, Winnie kaachiel kod Raila Junior. To ganyola duto mag Joko Odinga, kanyola duto manie piny Luo kuom weto wuoyi manyo wageno kendo nyo wan go geno maduong' ahinya. Kabire e penjo mari, wan odwa maduong' manyo Raila wewa en ODM party. ODM ka Gen Zs nolao Ruto higa mokalo moringa tenga. Ma nyithindo konyiso baba ni baba in kuru yue. Walao ng'ani kendwa. To baba bende noduoko gi mana gi one word, 2 words, I hear you. Ne ng'wecho ringore magilimo wanyaka e od bura kacha. Ma bende waringo kaka jok chik dwaro, ma bende ok giyudowa. Nikech piny koro nonjawore, piny nokethore. Ka koro di kor ker ma muya tin madonjo to mawuok ng'eny, tiende ni koro bedo suffocated. Nochune mondo mi gimanyre kod rwadhwa kendo jatendwa mar party ma koro osedhi e yweyo Raila Odinga, mondo ging'iyane yo ma kwe nyalo duogo e piny Kenya. Piny odhi nyime to wabed kod sirkal madewo oganda duto. Ipenja achiel kuom 10-point agenda. Namba achiel kuom gi duto iluongo ni inclusivity. Tiende ni riwo oganda duto. Ne wawuok e sirkal ma wacho nwa niya, kionge shares
to kinyal bet. Shares tiende ni jok manogo ombulu ne kweth mar Kenya Kwanza government. Kane okego ombulu, tiende ni onge shares, ok onego ibed e sirkal. Chik mar Kenya to wacho ni e government mora mora nyaka ibed kod regional balance. Duga penjo na ka endi ni sani kuru chung kanye. 10 point agenda wang'egi kuma gintiere. Penjo wa en ni kaka ODM sani kuru chung kanye. Ema tieko ni niya, ok dakwan gi te. To maduong' moloyo ne en riwo oganda duto. Kaka ne lek mar Raila kuom higni gi te. Momiyo ne wagolo experts wa odhi kacha mondo odhi okony kakoro ne giyie weche mag inclusivity. Kama wantie kaka ODM chalo kama. Riwruok manyo oketowa gi president marwa William Samoei Ruto nyo en mon kuongo kelo kwe, kaito kwe no nyo wandikore kode e gik miluongo ni 10 point agenda ka. Gik manyo wadwaro ni kodhi ochopo sa to box ka box wago tick, box moko dhi maber wago X nyaka piny. No en document ma guide wa. Mana kaka ni wabedo gi document kinde machon maluongo ni Grand Coalition Government gi Mwai Kibaki. Mano ndik kod jowa kachiel kod jo Kibaki. Mano okete kok gi odiochieng' ayanga. E kaka wan bende nyo waketo kokwa KICC gi William Ruto kachiel kod jatendo mosedhi yweyo. Wawacho niya, document no kaka nondike no ne gin gik manyaka ne tim kochakore sama ne gikete kokgi nyaka 2027. Mabe poko tiek timogi. Poko tiek to nitie mosetim. To koro sani kieu muketo ni nyaka miu mana jalup jatend piny Kenya ni mato mane. Tiende niya, wawacho niya, arrangement ma wan godo sani ok en mago onkan machop 2028. Tiende ni gima nwakete kokwa ne en guide wat manie kindwa kode nyaka 2027. Gima wawacho kaka ODM en ni mokwongo di nyo onge wan to gi kaka nyo osedikor kercha de tich obedo matek. Ne watero numbers wa manie Senate kachiel kod National Assembly mondo kony tich kacha. Kapo ni pod idhi dwarwa, kapo ni pod odhi neno ni yawa mondo mi wang'ad loka cha madho jo France luongo ni crossing the Rubicon. Tia aora moro ntiere France luongo ni Rubicon. Kalweny ogore ma ji ong'ade bende gine ndi nikech kanyo ting'o nyaka nyaka. Koro kodhi dwaro wani wakal kode kieo nyaka oko. Wawacho ne niya, wabiro bet mokwongo wang'iyo ka bende gik mane wandiko kode odonje wang'e. To kodonje wang'e nitiere gik ma wan bende wabiro dwaro. Machiel kuomgi en bedo president. Nikech gima mono ODM bedo president onge. To kakoro tek no wacho ni en ma en gi chance. Nikech ODM wacho pile ni wang' ni ok wabed oko mar sirkal. Kwa nyalo lose ki wan to wabiro time kaka jo ODM. To ka wadhi dwaro ng'at machielo machalo William, irreducible minimum en bedo deputy president. To mano to wabiro kadho ka wachopo kanyo. Okay, jo ODM nigi mbi moromo magidwaro godo telo kata jalup jatend piny Kenya. Koso sani onego bedni koro ji nie kuyo makata mana mbaka mar ni ng'ama dhi bedo kanye ni ok onego bedni goyo. Trevor, erokamano. Mondo ariwra gi osiepna kendo nera Mheshimiwa Jared Okello ni nabenda kel kuyo mara ne famili mar moluor Raila Odinga. Nyoro nyayudo thuolo madhi Bondo poda manyagoyo mbaka gi mama odiochieng' te kendo amor ni Nyasaye miye teko wamedo mana lamo negi. Mad Nyasaye ket chuny mosenindo kamokwe. Ing'eyo iwacho ni kaliel obedo to kuyo bedo ga kaber to dwe achiel. To sakni mosemako Jared gini e gini koro miyo kata gima giwacho jopiny ok winji. Icha neno Jared ni e TV
gin gi wajumbe wetene moko ka koro gikoni gin koro gin gi Ruto kendo condition magimiyo Ruto onge. Mano Jared ni nyicho wacho e TV kanene. To Dr. Buru Oginga masani en jatend party mar Konyolo to wacho ni wan mana gi Ruto ni e sirkal manywanda ni wan e winjruok mar weche 10 kendo nyicho Dr. Buru wacho ni kata mana jotend migao ora Opiyo Wandayi kod John Mbadi ni mago koro jomokuo e lo ODM gi wewe akedgi. Omiyo jotend ODM giwuoyo gichalo joma liet gi joma ng'ich. Ja Kisungu luongo ni blowing hot and cold. Jopiny olal. Osiepna moro nitie miluongo ni Mheshimiwa Ruth Odinga. Nyicho wacho gima winjore ahinya ni chama onge miluongo ni broad based. Kata ka koro wadhi e yiero gi. Gimiluongo ni broad based onge. Nitie chama miluongo ni ODM. Omiyo aneno ni gisako it jopiny gima gidwaro mochomo yo onge, ok gidwa ne wachnegi ahinya ng'eny gi koro dhi gi ich. Admit bilie. Moro nyo wacho ni en yande en loyal ir Raila 100%. Raila koro osedhi, koro loyalty ne o transfer ne Ruto. To transfer ne Ruto nade? To Ruto to ja UDA to komb Raila mar ODM party leader cha Dr. Buru osebede. Aparo ni mbele ka odhi bedo matek nekech koti ng'e tandboche moko manyiche oliere koti ka. Joma konyo baba malo ka. Koro sani gidhi chomore gi jopiny tir. Nekech kuma gidhi konye baba malo koro timore nade? Koro onge. Emo miwinjo samathin wan gi Ruto condition be waonge go. To Buru nyose kona condition moro wan go wadwaro running mate. Koro japincha mjumbe mar ODM machalo Jared gi Dr. Buru gi Ruth e lo ODM ka ere ng'ama japiny dhi winjo. Omiyo akwayo ni wajumbe gi giduok bagni ni piny gitine jopiny hawi marach ni koro dhi bedo mana gimitimo emidhi nonigo. Koro ok en dhi konyo baba malo. Nyamorini nene nango iwinjo ka ntiere kiko wache e ODM ka koso giwacho wacha dhok achiel ji ma chal ni ok winje yo maler. Awinjo mijumbe na ing'e ni ma mjumbe na kendo osiepe na ahinya and kendo achako awinjo osiepe na ma Eric ka wacho pachgi. Gima adwa nawachi ing'e ni wan kaka Ramogi Professional Caucus asenyiso jowan ni gimomiyo ne wabiro together kaka professionals en ni seche ma koro piny nie keke kama to ka professionals wabiro to wachiwo wago mbaka kendo wachiwo paro ni oganda onego chik kanye. Okay? To ka wang'iye to mokwongo nyaka wago mos ne family mar Raila Amolo Odinga gi Joko Odinga te to gi joluo te to go Jo-Kenya te kuom wito jatelo ma nyotegno. Tho Raila chalo tho ma koro ng'ow maduong' ogore piny. Sama ng'ow maduong' ogore piny to nyaka winy nyaka olele manyonie e ng'owno temo mondo ng'iya ni to koro wachiko kanye. Okay? Pod wadhi bete tie ng'ow ka mondo ywagi koso wadhi yudo yiende moko mondo wabede. Okay? And emomiyo sani kama wachope ni nyaka wabed joma nigi paro matut kech wanyalo bedo emotional wanyalo ywak to sa ema dhi sa ok biritowa kaka oganda wasebedo e lweny kuom higni 50 gi wiye to gimomiyo ne wadwaro lweny ok en loko Kenya kende ne ni mondo walok ngima mar ogandawa. Akane wadwa ni walok ngima mar ogandawa
jaduong' Raila Amolo Odinga gini joma kisebedo idak gi joluo ndalo mang'eny tineno ni jaduong' kadhi kochopo kama koro ndalone koro chiegni chopo to obro timo gik moko kendo obro wacho gik moko mar rieko neno ubro neno mana ka chieng' osea okay so king'iyo activities mag Raila Amolo Odinga kuom higni 2 mokalo to chalo ng'ama jugi nyose nyise ni jaduong' chalo gima ndalo ni koro chopo ng'i kama idhi we jogi to ng'iyo ni kik owe joge e pap nyo odhi mogero daraja mowacho ni jothurwa ne wadwa ni wadhi Lokacha to Lokacha jomoko nitie koro agwero nugo daraja mondo chop Lokacha to Lokacha ng'ama nyo nitie nyo en William Ruto so nyo gernwa daraja masama nyo karo jaduong' nindo jaduong' owewa kwa ng'ado daraja koro kik wang' daraja ni mondo pod wadog ng'e thim koni wang'ad kanan mane jakom wacho cha ne ni mondo jaluo bede sirikal owewa kwa donje sirikal joma moko nyose donjo joma pok nyopo ko donjo mondo donji piyo piyo ka pipo kotero daraja mano mokwongo mar ariyo en ni ok wanyal resist forever nyaka wa engage gik madwa konyo jowa e sirikal mar President William Ruto ni omiwa migepe motegno manyalo konyo jowa nyongi sichako konyo jowa so anadwa ni mondo sani rather than focusing ni wadhi kanye en ni for the next 2 years ma President William Ruto pod ni etelo mar first term nini ere gik mane giwinjore gi Raila Odinga minyalo timne thurwa kane jo Kisumo no olemo president State House nitie commitment mane president omeknegi to nomekne nikech winjruok gi Raila Odinga rather than sani dhi e siasa wang'ia neni to ere kaka wanyalo kwa president ni kaka nyoche yuago jaduong' Raila mi wacho ni legacy mar jaduong' Raila ibro tero mbele cha tieknwa ndaragi tieknwa weche mag port tieknwa weche mag railway tieknwa weche mag udi as we do that tiwacho ni ng'ama guonye migwonyo okay and ng'ama guonye migwonyo President William Ruto osenyiso no nyalo tiyo kodwa ang'o ma pod wadhi omi thim kaka for 50 years wasebedo kwa gore ni mondo wadonje sirikal so adwa ni mondo anyis jowa ni onge kama wadhiye kendo wan gi President William Ruto ka negotiation wabro negotiate too but gima nyaka ing'e ni kama wantie ni nitie be gatekeepers ma feel ni ka joluo donjo e President William Ruto to gibro lose power and therefore gibro keto conditions mang'eny adwaro ni mondo anyis jothurwa ni President William Ruto oyawo bade wadhi mondo wasire to be osirwa wang'i kama chieng' ni wachopo okay Jared penjo ba direct ni udhi chungi Ruto koso oyo piny pod oki to gima nyalo wacho chalo kama kani tiere gima ne Raila okedo ne Kenya ka molo ji duto ne mondo ibed thuolo miwacho pachi ma dho ngere luongo ni democracy okedo ne ahinya nikech une pod utindo kumebi ne pok onyuolu ne wan gi ndalo mo ng'ato ka ni Moi ma kane pok iwacho gimoro amora ting'iyo goki kane ok ing'iyo goki tikoni ni utasema mbele idhi wacho mbele koro kati wadhi be en mbaka mathin bera nen mbaka mathin tidhi wache mbaka no mbele kume waterie mano Raila no kedo ne ahinya inyalo paro seche manyo toke kanyo kane wecho bedo matek e party wa mar ODM ma jagoro mongirore mar chama Honorable Edwin Sifuna obedo tungu mosuo gi sirikal mar William Ruto mo wacho ni sirikal William Ruto ni mokwongo ko recognize mar ariyo en kuro onge mar adek ng'ano konyal tiyo godo mano no wacho e TV kendo mana dala uka achiel kuom nyimine mag TV uge bang' dala ariyo jakom no luongo Central Committee magiromo mabende mane Central Committee ma jakom o chair mogik kakoro chako miye position mar party Edwin Sifuna manyo osebalo gi weche kate koro somo wan watiyo gi William Ruto kuom kinde ma obiro bedo e loch masani nyaka 2027 kendo wabiro konye riembo sirkande
e kinde mabende wang'iyo kaka 10 point agenda kachalo. Edwin Sifuna mandala ariyo mogik nyoko ni mano ng'at mokuogo kata ok diti godo. Koro nitie kinde ma ng'ato wuoyo kaka Edwin Sifuna to gi kinde ma ng'ato koro wuoyo kaka Secretary General mar chama marwa mar ODM. An bende nyo wantie Kakamega kendo nya wuoyo kucho kanyo omiya thuolo. Kendo ni wacho ni kaka nyathi kiyo konego bedu chiwo condition kaka wache ni okonego bedu nyathi kich bechak wacho ni koko miya ma to katim. Ini janya kach kendo ugo tong' gi lang'o. An bende wasi wago tong' gi lang'o soen sigo wet kacha. Koro gige lang'o gi ung'e maber. Chon joluo ne dhi ridho bando ne jolang'o. Nikech pinyno ne chiek korwa koni nodagi chiek ahinya. To joma ne dhi niya ka giwacho achiel ni kalang'o ok kumie. Tiende ni kata wang'o miyo hongwe. Ka un kalang'o kuro kawa kinyi duoge mi nyithindo cham. Kalang'o ok kunie. Gima ne ok wang'eyo ni mbele kucho chieng' nwabed gi jalang'o mar adier makoro president moyie mondo wabed e sirkande. Ne ok wang'eyo wan wawenena na phrase mane utiyogo mondo nyiswa ni jodhiritho beduru modimbore kuro gimomiyi emuti godo. Koro sani that same literal phrase obedo kodwa ka. Ni wuod lang'o koro wantiere kalang'o e government ma jolang'o. Tiende ni koro kwadok chien matin tikwero wa ni kalang'o ok kunie. Pok gima nya wacho kendo kuro ni pok naneno nyathi kich ma set ne ng'ato condition. Wuonu osenindo, minu osenindo, ber oganda wani ikawi dhi dagi wayu kata dhi dago wad gi baba umoro. Nitiere ng'ama dak go. Kaka nyathi kich ok idonj okay, wuonu anyotho waseiko. Uyie tiyo koda dak koda ka. Namba 1 an ok atigo mena. Namba 2 alot pok na chamo nyaka na nyuola. Namba 3 en chapat gi dengu pile. Katra to chapat gi ringo gi gweno. Mano nyathi kich okelo condition mondo mi odhi odagi. It is on that basis manya wuoye ni wan koro gandawa walwar to pok warumo. We are down but not out. Sama koro wantie ni nyaka wadog piny kako ganda luo. Mondo wang'ia ni to sirkal manyo jakomo wewan nikech wan nyo pok wadonje mondo wawinj gik manie iye maber. Ere kaka wabolore mondo wa understand mondi. Sama ibolori pod ok ibed gi condition nikech ibi somo gima nie iye kacha. Mane gima nyawuoye mogik madwa ni ng'e sirkal en represented gi ji mowuok mang'eny. Kaluongo ombulu sani to piny Okuyu ni ok dhi miyo Ruto ombulu. Koyudo mang'eny tata malo 20 e piny Okuyu ka ebo ng'eyo. To Okuyu ge nigi ministers 20 kimedo nyaka deputy president. Ei sirkal magidhi miyo 20% ni. Wan kako oganda luo wan gi ji ariyo kende mabe tiyo tich maber mapok odwaro ne. E piny Waluya gin gi dhano kacha chiegni dhano 4 kapodi wewe Tangula mabende more than a cabinet minister. Seche ma jowa moko ma samoro wuok Western nyiso wa ni kik wati uru gi William Ruto wagore uru kode mondo losnwa Kenya. To gima ok awinj kage wacho ni joge gi motelo mochung' negi kacha machalo Mudavadi machalo Wetangula mondo wuoge sirkano nikech sirkano wadwa gorego mano ok giwachi. Okuyu ka kone gin ji 8 sama gigo Ruto ma Ruto dwa mana ywak mari Rigathi Gachagua dhoge otimo sum makodero chalo mar Kahiga ma gavana ma Nyeri. Gima ok awinj kage wacho ni sirkand Ruto motop mwadwa golo jowa buoro kowuogi mondo kwagore kodgi. To wan to gidwa insight wa kaka jo ODM mondo wawere gi William Ruto kapok ochopo 2027. ODM en party momako Kenya te. Sama wuoyi kodi ni wan gi wajumbe 88. Adek moko wamanyo sani kaluwore gi weche manyotimore Ugunja, Kasipul gi Magarini. Kwa yudo gito koro wadhi bedo minimum. ODM kukune maduong' ahinya moko wuondore en piny luo kacha. Sama ODM otho to piny luo e motho.
koro wan isundowa ni ODM tamre uru tiyo gi ng'acha and by extension mano winyiso ni joluo dogure streets mondo udhugo kacha to jomodong' gi te ma Waluya nigi jotendgi e sirkal, Okuyu nigi jotendgi e sirkal aboro, joge wa mamoko nigi jogi, ng'ama wacho negi ni mondo giwuogi onge. Okay, kapok iduoko gima Jared wacho to bineno ka ODM pod dhi bedo gi mbi manen godo chon kaluo koni. Ke Jared wacho mulo gimoro kanyo ni ODM te chama makaluo. ODM ten chama ma wahero. To chama ikelo ga mond kaogo loch. ODM sani koro celebrate igni 20 nyaka nobi. Hawi marach e igni 20 gi wasedhi ombulu nyading'wen mar president. Waluong ni yiero maduong' makelo president. To pok ODM oyude. Koni kidok sigana moro matin yena yie mondo awachi. Jared ni 202 ne wan go e matoka kane wadhi kao Riaga gi Jobo Mino mondo Raila obi wach Kibaki tosha. Jared ni wago mabor ahinya. To ndalogo ne Kibaki odonjo gi National Rainbow Coalition. Koko kano odonje to dhi oduogo gang'owa PNU. Oyombogo bedo go president. Kotuko PNU odhi olal. Tindi winjo kamunya kakne kode Meru kucho. Kibaki kowuok Uhuru manosetemo gi KANU obolo KANU obiro gi the National Alliance Party. Oyombogo bedo go president. Kakni obedo mbele ka. Koro dhi obole ochako Jubilee. Chako Oyombogo donje. Koro Ruto nyo donjo gi UDA gi Gachagua. Kakni odonjo mbele Gachagua yudo ni makosa manotimo no donje UDA ni to noonge matoka mane nyalo tim go nego kwayo. Kose dire oko. Ngeni Uhuru bende ne nigi teko mar diro Ruto oko but noyudo gach mariek ni ikitim mano momiyo nogolo kalatas maduong' mar serikal, kalatas namba 1 mar higa 2018 mane koro kao tije te mane jalupne timo to miyo siepna moro miluongo ni Fred Matiang'i notimo. Omiyo loch nodhi. Gach maber yando tamo Ruto modhi otimore nade? Ogolo Gachagua. Koro mach liele piere. Gachagua koro timore nade? Koro kelo DCP. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni hapwa poko bedo gi ODM ni. Omiyo to chal no se neno negi ni kwa oseyombwa ya 4 inyadhi yombwa kende 5. Koro kara watema kar dhako matin ka. Heo minjo kori wuoye kia namba 2 kia wan nyithikie nade to yeno biko nun wajumbe 88. Wajumbe 88 to bedo nyithikie nang'o. Omiyo mbele kaka neno mbi mar ODM dhi dok piny. Mae momi neno kata mana yiero matindo mabirogi. Rapar motim mar mosenindo Raila Odinga ma Nyasaye ket chunye kendo kamukwe. Rapar miringo go mabeni. To nyithindo be timo penj. To ket rapar mana but sikul. Ing'iyo kode yiero matin mar Kasipul chan kech otek matin. Ng'eni Kasipul chiegni gi Nyakach. Wedena ni kunyo. Yiero no tek matin ne ODM. Nikech jopiny koro yudo ni wanyalo yiero jatelo maber kata ok en machunga. Chon yandi wacho ni kata en mana paka to en machunga en emodhi. Sani mano koro pogore. Sani akibedo da ng'ama osetiyo ne jopiny kata jopiny ong'e gik misetiyo nikech ok ochuno bende nyaka kuong yieri mondi kiti ne jopiny. Kaka an Nyakach kama wae kodi kacha. Kidhi kod anyalo siemo na asetimo ma to pok to oyiera mujumbe. Koro kibi mana ni in nyaka yieri mujumbe mondi. Jopiny sani nyalo goga ng'ato kogno. Kata ine machunga, kata ine wheelbarrow.
Idhi adhiya Nyamorigi ni luogore kan Ramogi Professional Caucus to Wilbur ema gidhiro. Neno. Nikech Ramogi no wan giseluogowa. Wan professionals. Nyamori nitie ka obro duogo penjo lakini Nyamori ne kao yo mopogore gi mbaka wan. In idwa ni wang'i dongruok madhi kaluo mopogore gi telo madhi kaluo. To mano be dhi timore ka onge kata gi chama nikech junyo ka okeyo wacho maber ni kaka koro Rigathi noparo ni DCP ni ema nomiyo koro gole oko to onge gi mtoka modhi idho. Koro chama ni mikuongi tego mondi ka koro ji donje telo koso wang'i ang'e ni dongruok obiro kata koro chama gore piny to ni koro ji ng'iyo mana tuta. Igen ni jaduong' osiepna ma Trevor. Ing'e ni an youth jaduong' Raila Amolo Odinga. E kama puonjora siasa ka nyathi matin madonge. Ka ndalo moko jaduong' Raila Amolo Odinga join KANU to nadhi mapenje ito jakom to KANU mitero wani ok joma nyowa gorego to nonyisa ni nyowa e lweny mano election ma 1997 to wawuok mana gi about 14% of kura. Omiyo ok wanyal yudo telo kendwa kaka oganda maluo. Nyaka wariwre gi jomoko. To mondo wasegore gi higni mang'eny, nyaka wamiye jothurwa thuolo mar yudo chiemo. Wayudo gima watero thurwa. To sama wayudo opportunity mar yudo chiemo watero thurwa no, to wang'iye ni wanyalo tiyo gi infrastructure mar sirikal mar chopo go kuonde mane pod ok wanyal chope. Ineno ka jaduong' Raila Odinga notemo kochopo 2002 to chako go kwano to yudo ni from 14% cha kuche no increase only to about 18%. Okay? Mano courtesy of using infrastructure mar KANU. So ochako go kwano. Emomiyo awacho ni nyaka wabed gi strategic leadership mobedo led gi professionals. Ni ka odhi e kura no odhi chung kaka Raila Amolo Odinga. To 2002 no chako dhi dong namba 2 kana namba 3. So gima notimo no dhi join Mwai Kibaki. Kech ne en gi option ma dhi tiyo gi Nyachae mano sign go MOU kata ne en gi option ma chungo Kalonzo. No dhi ochungo President William no dhi support Mwai Kibaki. Mane already at that time had about 36% of Kura. So out of that, no the oyudo the infrastructure mane joka nego modonjo go e serikal me mano miembi mwadhi go e referendum ma 2005 ai kane chopo 2007 mane target ne Karaila ne chung 97 target ne bedo president 2007. Out of those 10 years, no loso mbi moromo, mo loso network moromo. Mane en gi kura moromo. Mane ka Kalonzo no ko salitiwa moringo gi almost 1 million votes. To Raila no yombo gi kura mabor makata kwalo nok nyakwal. Okay? What am I saying? Ni kama kane okawa igni apar mondo wager Raila Amolo Odinga kuma no ae 1997 nyaka 2007 mondo bed president. Nyaka wang'e ni sani e oganda maluo pok waiko ng'ato moromo mwanyalo wacho ni nyaka onwa kuot gi tong' madhi larnwa piny maduog dala go kumba. Omiyo wadhi wadonje tie William Ruto ka wayud gima wayudo water ne jothurwa dala. At the same time wayud thuolo mar gero kijende kata jotelo makaluo mondo dongre e sirikal ka. Mondo gibed ni gitegno ma ginyalo dhi e lweny ma higni mabiro ka President William Ruto tieko term ne ma 2032 to wane gi wuod luo moro kata nyaluo moro motegno. We cannot go into election for fun. Ni wan wadwa mana ni wadhi wachung ng'ato kata wang'eyo ni ng'ano onge ng'ama wanyalo chungo sani ma wanyalo gero in the next 2 years mamaknwa piny. Okay? To okwadogi opposition kendo ke Raila Amolo Odinga nyogolo opposition. Okay? And awinjo ka osiepna mokeyo luongo na osiepege moko. Osiepege go osekonyowa gang'o. Gidwa konyowa gang'o. Gionge kata king'yo feasibility margi mar bedo president. Onge gima wanyaringo doki opposition di tiyo gi jomok nyaterwa anywhere
to wan gi opportunity mar tiyo gi president motegno man nigi instruments mag sirikal mwanyalo tiyo go nyaka ne mondo wakony jowa. Okay. Jared, winjo wach ma Jamhuri wacho ni sani onge ng'ama motegno maber manyalo kawo telo ni makata bed mane udware pod onge ng'ama motegno e kanyo moromo kawo telo. We alere a few things mondi kapok awacho mano. Nawinjo ni nitiere jaura chudho moro kocha iluongo na Kuku Denja. Nikonwa ni en gi dhako maingo 80 to gi nyithindo maingo 300. Chieng' manotho nyithindo go te nobedo kiye to gin 300. Wan wuonwa nyotho kowewa ji 88 kende e od bura. Wan nyithind kiye ma certified. Maga Kuku ka 300 nyithind kiye ka 88 koro to wan nyithind kiye molo nyithi Kuku Denja. Mondo mi tim rally moro amora e Kenya ka kata ywak nyaka notify police. Sani penj mitimo itime gi polise. Polise nigi kopi mar ofungu ma yawo container gi DC. Tiende niya, police ok bi yieni idhi go budho moro amora ka chiegni gi kama gidhi tere penj. Nyo wadhi ywak kamoro miluongo niya ni stadium mar Raila Odinga ei Homa Bay. The nearest secondary school nikech jo primary to nosetieko en kamiluongo ni Ugande Girls. Makati bed mana gi speakers mag DJ Omega ma be nergi monyuol gi mamagi ok winji gima timore kache. Omiyo ok wanyal wacho ni ok wanyal dhi ywago Raila nikech nyathi timo penj. Gitim penj e sikul Ogande wan ywag Raila. Kanyo Raila odonjo ka koa India. Jo Nairobi nyoyudo thuolo moywage. Jo Kisumu nyoyudo thuolo maber moywage stadium. Era ni speed cha nyoni malo. Iringe line ni nene to kapar ka be nyonene maber. Ke ji ng'eny. Koro en kaki biro no. Koro jo sia nyonene chieng' burial. Nyasi maduong' be nyotim kacha. Kama nyo kwa ibede thuolo mar mondo jo piny no bed kod ywak. Nyo en Migori makiny wanie kiny. To kod Homa Bay manejini e kauno. Kuondego jo piny go ema nokwayo. Ok wanyal connecte gi yiero ma wadhi yombe Kasipul cha. Otherwise ne watero ywag cha Kasipul to ne wasayo jo Kasipul ni mondo ywa oyiernwa Boyd Were. Wabiro duogo ka ginera nyathi nyamera mokioni tarik 28. Koselando Boyd Were. Koselando Boyd Were. Wadhi duogo ka. Koselando Monde Ogonja. Koseland Kombe Magarini. Wadhi duogo ka. Kik wi wil bwana luongwa kaka wanni. Anasegwelo rachuo. Okay. Mondo mi udu ng'e ni chieng'no wadhi dhi. Jakom nyowe nyithinde mang'eny. Tineno kata mana jodongo gi kadhi e yweyo. Samora ngi nyithindo kata mana yawuya beach. Onge jaduong' mabiro luongo nyithinde te ni biuru ka. Kochakore kawuono an ndalo na koro rumo. Trevor ni e jatendu. Mani kelo lweny dalano mapok odwaro yudi. Onge jatelo mora mora makanindo to we ng'ato mosiemo. Kane Jaramogi Oginga Odinga tho, Raila ne ok osiemo ne anybody. In fact, ji noduogo mbaka ni samoro neno rengo, ji ne para. Raila noduogo wuoka kien kamano, makoro telo ne oganda. Ok wanyal wacho ni jakom nyoko we ng'ato, nikech mano ok tiji jatelo. Mani kelo pogruok ne nyithindi manyi train. But gima nyaka wang'e, jakom nyo train dhano oko kama pok odwaro yudi. An achiel kuomgi, joma nyo students ge, mowuotho go, mopuonjo, monyiso gik mang'eny ahinya. Chieng' ma koro nonindo, kata mana noko siemonwa ni koro kauru buru bed jatendu, ne oko wacho. Kanyo wawuok to wan kaka joma ni e National Executive Committee, wago through beam wakoni ng'ama nyalo stabilize nwa yie nikech yie koro nyone gi apaka mang'eny. En Dr. Oburu Odinga. Tineno kwa wacho ni Dr. Oburu Odinga ma piny odhi adhiya mokwe ma kata ng'ama opingo timore nade. Onge. Dinyi wache rigo keyo dikoro digwere ka mapok odwaro yudi. Sawa, wija ni Eric wacho na kwa wachi. Eric, ngini wacho baro telo ni kata jatend piny Kenya bendo no wache. Yie na wache. Ne wadwa siro Oburu nyaka dakika mokethore. Okay. Wach bar telo ni kata jatend piny Kenya bendo no wache ni sani
Raila Amolo Odinga kende manye chal ka gima nyalo yienge. Sani to koro onge ng'ama nyalo yombe modhi tieko kod yugo kinyi sa achiel osetieko ng'wech. Be en adieri ni onge ng'ama nyalo chungi jatend piny Kenya sani. Mokwongo, Trevor, chama mar ODM ni en chama ma gidho Jared en e Kenya te. Kendo en e chama ma wacho ni en gi deputy party leader gi manye luwo tok Jakom. Nitiere gavana ma Kisii Simbarati, nitiere gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir, nitiere senator ma Jabaloya ni iluongo ni Osotsi. Nitiere bende gin gi Jakom iluongo ni Wanga. To thuolo be ok ne gimiyo jopiny mar yiero jogi. Koro mineno gina ji mikwanya kwanya ka gi kacha gi kacha gi kacha, in bibed ka. Nikech kane structure ber, wanwa jomolony gi ratiro mag tije. Tiyudo ni kanye nitie jolup adek, kata tachiel kuom gi onego be noromo kanyo. Koro onego nyis Jared gi joma paro kaka en dungo iro be ok tedo, jathum moro wero. Okineka William Ruto koro go kore ni Raila kende manyo nyalo piem go. Mano gimong'e ni mit wacho kech Raila osetho. To Raila angima be ok owache kamano. Nikech rekod be nitie e gik mane kata en bende owacho ewi Raila ndalo mane gipiem. An gi pacha aneno ni yiero mabiro mbele ni odhi bedo matek. Jopiny olony. William Ruto ni emano koni jomofuo norumo Kenya ka. Kawuona wago mbaka gosiepe na moko kamoro. Ta nyisogi ni mbele ka jopiny dhi fwenyo ni to William Ruto ni ne jopiny ogone ombulu ni ne gihere. Koso jogo ombulu gi ne kwedo gimoro gombuch gi. Koro wuoka ni ekweto cha okwed gimoro ma Ruto oyudo. To pok otony. Nikech Jakizungu luongo ni beneficiary of circumstances, unfortunate circumstances. Nikech an pacha nyisa ni Jakenya ne dhi go ombulu to nokwero gimoro. Koro wacho ni ahinya jo Mount Kenya gi, jodala gi Gachagua gi. Gini ng'eni mane gigo ombulu ni ahinya. Ombulu mane koro kwedo Raila gi Uhuru. Ng'ama ne gikwedo ne wuodgi ma Uhuru Kenyatta. Koro kwedo Uhuru cha. William Ruto opo ka ng'owa odonjo go. Koro kane en ni jopiny nohere adier kendo tije ber kendo utene mogero gi jopiny e dwaro kendo jotije sirkal matiyo machamo sara gi mor kode gi kako ng'ado gi kendo nyithindo mane mbalariany mabdhigo ombulu gi manye jopuonje gi oketo bedo ko ndalo 49 ni pesa onge to pesa oketo nyamori gini ringo garinga ka kojolo ni ani empowerment ka ngipenjo jo empowerment ni anayudo 1000 anayudo 200 neno kuri yudoga gin go gi nyinge maonge korgi ma kia ng'owa kokas en bagni matamre gi nono. Sirkand manywanda ni osira sirkal mar mibadhi. UDA ni en sirkand mibadhi, jopiny ong'e ni en mibadhi, jopiny ong'e ni en sirkal marach, girito mana sa ombulu thegruok kode. Nikech ineno kadwa nyisi kawuono king'iyo jo EACC kawuono kende gisedhi ka kiomak ng'ane sami mako jopiny gi jomalo ni kure political responsibility chako ga gi minister sama ne jogi kwalo pes sports ni minister mane mar sports ne en ng'a en kure PS mane mar sports en kure en accounting officer. Nyiche waneno jomoko ma koyo chamo kabisa koyud gi yedhe moko e nam chumbi kucho.
chieng'no giringa ahinya pimonwa kaka jo-Navy kia moyudo, kia jo-polise moyudo, gigo ni kure. Ing'eni ndalo sirkal mar Uhuru cha. Ne nitie gimoro bilano. Sama ne osiepna Fidel Odinga otho, kinyalo paro around sechego. Ne nitie haul moro maduong' manomaki. Apare nikech anyalo paro ni nan Mombasa sechego kane wach biro ni Fidel otho. To chieng'no president ne ni Mombasa. No overfly malo ko supervise weng'o cha mar gicha. Ano gima notimore ayanga. Mae joka emanye waneno ka koyo chamo gine kot gima giwachi onge ng'ama nyalo winjo gik ma giwacho onge. Bose pimnwa ni yedhe gi gin kure. Ncho wacho ni di wangi. Warito monde wangi. Ng'eni yot ga bende wilgi gi mogo mama wadwaro ni jopiny obed gi ratiro gi gigi. Jamhuri sakro mango ineno nange wach ni mar telo nikech jatend piny Kenya to nowacho maber ni to ng'ama dhi yombore ng'ama dhi piem kode sani to koro onge. Ng'ama nya yombo President William Ruto onge. Ng'ama ne ginya piem go nen jaduong' Raila Amolo Odinga. Because results ma last year ne nyiso ni ne gipogo piny chigni nus e diere. And king'iyo joma dwa chung' kodgi gi ng'ato ni mana gi osiepne moro mwaluongo cha kona moro mar Nyanza cha ema ene gi jomoko ok nya chopo kata ok nya gine kata gorogoro moro mwalo koni en ni jalemo moro no nyise ni chaka chingo bed president to gimotimo mondo chingo bed president to onge. Okay, ka to no saliti jowa 2000 kaponi Kalonzo Musyoka nokotimo gima notimo 2007 Raila Amolo Odinga did not retire kind president. It is because of that betrayal Omiyo Raila Amolo Odinga nyo retire mana kind people's president and not the president of the Republic of Kenya. And therefore mano gima jo thuru oknya wigi oknya wilgo. Wuod Masawa cha nose kwedo serikal kane gidonje serikal emomiyo jo thurwa andagone mjumbe na ero kamano ni nyogiriwore magithiche oko. Our only option modong enemy Jothurwa are already having a working relationship with President William Ruto. Kane jo Israel no chopo Jerusalem. Ne the head of defense ma Israel ni lungo ni Moshe Dayan. No dio chunga moni Golan Heights. To no declare ni the Israelis we have reached the holiest of our holy places, never to depart again. Oganda maluo emano loso serikal mar Kenya ni at independence. Emomiyo king'iyo the coat of arms te yudo ni nitie kuot, to nitie tong, to nitie gweno, mago gima ne luo gogo dala. Ne unfortunately ne wawuok e serikal. To serikal ni wase struggle for almost 50 years mondo wadogie. Wase doke ng'ama dwa golowa en ng'ama dwa tero joluo mondo lal joluo e thim. Watem med mana negotiate mondo jowa moko med donjo. And I'm sure ni jowa ma jo ODM gi kotelne gi jaduong' daktari Oburu Odinga. Buru mana negotiate for space, more spaces. To gidwaro namba re. Onge nambari ing'eyo nyiso ni koro ineno dwaro krach but nyaka wabed strategic mondo wane ni namba 2 be dhi kelo chiemo thurwa koso ministries between namba 2 gimiwa Ministry of Agriculture gi Ministry ma roads ere madhi kenyo chiemo thurwa so anadwa na nyis jowa ni wa discuss gini openly. Okay. And adwaro ni mondo jowa ma jotendwa oyie mondo bed kodwa piny. It is not about positions. Yeah. It's about ang'oma wayudo sani, ang'oma wabro yudo from 2027 to 2032. Okay. It is about the people and President William Ruto oseyitiyo ne jopiny. Koro kik gatekeepers geng'nwa. Nidwa nyisowa ni kokwakalo irgi to kwanya chopo President William Ruto ni kokwakalo irgi gatekeepers madwaro manigi toll station to ni President William Ruto knya chopo. Okay. Sakoro dhi matek adhi miuda kachiel mana mar tiko wach ni kene ko chako kodi Jared Okelo Nyamuri wacho ni gini ok en wach mar kombe en wach mar dongruok wach mogik miwe godo jopiny. Mokwongo ayie gi osiepna Okeyo no Uhuru Kenyatta no bomb yedhe manoyudo machane kuma piny neno tem ma namu muoch
Kuom ma to nyo jo DCI odhi mokwongo mako culprits mabe nyok jo pinyni kato tere court. Court is about evidence. Lawyer ni ong'eyo. Ok inyal dhi e court ikone ji abiro makoyo chamogi. Nyo ok oyudgi gi yath, kata no oyudgi gi yath lakini yadhno nyo wago bomb koro twegi. Gigo nyaka ti godo as evidence. In fact, kata chieng' ma gidhi bedo destroyed, application nyaka tim e court. Makwayo court no yienwa koro wadhi wamuoji yedhego. Nikech gin e court sani, gin custody mar court. Omiyo kik wawachi ni mar Ruto ni en sarakazi. Dinyo ok otergi e court ne wamuojogi amuoja kane jok ok oyudi. Mar Uhuru cha ne onge ng'ama nomaki. Yath ema noyude vessel to muoje. Gima nyalo wacho ne oganda Luo ni pod wan e period mar ywak. Wan kaka jotendgi nyaka wadog chien mondo wa strategize kaka wadwa move kodgi forward. Jakom nyok rokni. Jakom nyo gige dhi mos. To kose decide mo make a move, to nyo waneno ka ok en move ma inyo Jaluo. To nyo en move ma kelo nwa dongruok. Kapo ni wach wadhi yie tiyo gi Ruto tok 2027 kose timo nwa gik moko aparka. Mabende achiel kuom gin en corruption. Tineno kaka nyo gore nyaka gi governors mathurgi. Governor Bob Bomet no maki ka gilange tema ti office. Ordinarily ni nyalo paro ni Ruto jalango, wuoi chape jalango, en koro ni weye. Tineno ka Ruto wuok oko ne gore gi mibadhi ma nyaka jo thurgi timo nade. Imako mondo wadhi kaje. Koro ka kinyo tick no boxes gi te, to waneno ni wanyalo bedo kode piny mwachak walosi. Tena ena gima ibiro wuok kata ne wakaw atamalo 50 mar sirkande, wan bende en bende odong' atamalo 50 nikech wan wang'eny to wan e Kenya mangima. To oganda Luo emosebedo ka lead jowegi. ODM na wacho ni kuonde mang'eny en e coast, en Turkana, en Masai Land, en wherever. But yudo ka gibiro ma giponde tok Luo ka, miwe nyaka ni jo coast ka gin mana jo Luo kende, iwe ni jo Turkana ka no lose identity gi, koro gin Jaluo ni ma giponde toke. Nikech rwadhwa ema nyo omake. To kama nyo rwadhwa omako ni, ema koro buro dinga. Party leader marwa emo mako ma ebe koro dhi kawnwa joka te to waringo godo kwa dhi nyime. Okay. Eric daga chiel. Teva erokamano kuom bedo kodwa odhiambo ni. Kendo erokamano kuom ketago siep na manera ma Jared ni. Nyasaye ema walam ni kawachopo 2027 kar Pasaka ka. Ka Nyasaye omiyowa ngima kwaduogo e mesa nini. Tidhi yudo kama nywanda ni osebarore oonge. Bang Pasaka modhien. Bang mar 2027. Away 2027. En ot moger ma foundation ne en kuoyo oula dhi luoko kapok wadhi tieko Pasaka mar 2027. Kendo ka Nyasaye oyie wachopo tibiduogwa ka gi Nyamori ni gi Jared. Ogik piny Luo bende koro thoraila ni nyaka yawnwa paro wangwa nyaka nen maber. Emomiyo koro kata Nyamori nyalo wuotha gi wheelbarrow ne cha ei Luo gitem go hawi 2027. Wadwaro ni demokrasi oyawre maber. Koro nego bed ni ing'iyo ni to Nyamori ni kata en koro motelo miya kik ng'i chamane. Lakini anta neno ni 2027 an gadier ni wadhi duogo ka wuoye sirkal manyien. Ang'eyo weche mang'eny asebedo sirkal aming'a moloyo Nyamori ni. To anyalo nyisi ni gik moko timore mang'eny e sirkal mamiyo both jo sirkal maiye mane chuny sirkal kama Nyamori ochope ong'eyo ni odni oger gi kuoyo ni oula dhi tero. Nyamori boro tieko. Gima anyalo wacho Trevor ka watieko en ni jo Uganda wa mondo ng'e ni aoche wachiegni madongo te akalang'o. Wamudho pi achiel malang'o mudho. To lang'o gi be gin mano Ugandawa. Emomiyo ne waluongo Moi ni Moi wuod Odongo. Omiyo President William Ruto ni ene Ugandawa
mwadhi ng'ado go aora cha manyo wadgi maduong' we watiende ene modhi konyowa kwasichopo loka cha kik ng'ato wuondwa ni wachak wawuog oko to gatekeepers madwa ni wachul toll kapok wadonjogo to wewa mondi oganda mondo oyud development samar toll station rumo erokamano ahinya aneno ka makamu muso kanyo chini mos na Jared Okeyo gi Nyamori ni ber beyond repair mang'ati sawa ane kama wewe chenro moro mar buch jopiny wani mheshimiwa Jared Okeyo jaod bura manyando Eric Okeyo jalonye weche magarita kod telo to gi Joshua Nyamori men okile erokamano nyako mweseche gi chenro moro mar buch jopiny Belinda Phillips en jaloko marwa mane wan godo kaendi bende chenro marwani an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa unini maber jwa kama Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja